Ken, nitie wach moro mane dwa wacho kendo aparo ni weche be osewach mang'eny jo Mombasa bende suwe nyalo riwo gi mago mondo wang'e to wenge ma Kaluo dwa tero limbe kama chalo nade. Gima nadwa wacho mokwongo kapok adhi e penjo ni no directly was whether or not the national government bende nyalo bedo kata kaka jakanyo no manyalo konyo mondo mi tourism obi. I tend to disagree matin. Okadwa wacho gima ne Recho wacho. Okadwa temo pingo, but gima duong' monego government otim. One kaka players, because we look at we as Kojet Safaris, for instance, one gika hire services, chopper rides, booking, air ticketing, corporate transport, and what have you. Gigi ka onge ndara maber to ok nyal timore maber. Mano no wasewacho kendo wayiri wate. So kumonego wachak go ni the national government koyawo mayore obedo mayom ma ji nyalo wuothe maber, to automatically other private individuals nyalo yudo yot ahinya mar chopo kuonde ma wane gi gik minyalo ne. Kanyalo koni for instance sani Lake Victoria wan gi gik machalo kaka water based tourism. You know, wan gi nam maduong' ahinya. And amor ahinya mar wacho ni Luo Nyanza Lake Victoria Nyasaye nomiyowa. Tourism mar that transport, I mean mar that sector ok nyal bedo mayot ahinya ne jok mani mabor ka onge kaka gichopo kuonde mokwongo. Nyaka giwuothi ma gichopi koro ka water based tourism bedo effective. One gi sports tourism, right? And one gi cultural and ecotourism. And agombo monda kon nyaminwa Recho kuonde ma gibedi ma Nyasaye omiyo gi ma gibedego. Gibed jogo jombetre makare de kuonde ma wayae mondo mi government omiwa yore maber. In fact, if you look at the roads mabiro mwalo wa Kaluo, apeini ma Kaluo, apeini mabiro Kaluo, okapar ni chakre Kenya yud independence osetim gi maber ahinya ma dangi pim gi areas machalo ka the central kata mana madhi Mombasa. Koro jotendwa ma Nyasaye omiyo thuolo mag bedo kuonde ma gintiere seche ma kamage onego gibed jok ma proactive mondo mi nderni obedi. Ni penjo gimoro ni tourism committees mag the National Assembly. Agombo ni jotendwa ma MPs mamagwa seche ma iloso committees gibede jok moko manyalo gombo, nikech magi gik ma jok matindo manie society ma samoro okosomo. Nitiere mine mong'e mana chweyo dheru. You know, mago culture wa. Wan joluo wang'eyo chweyo dheru, wang'e chweyo osero. Wan gi kat sero ka in sindo ma pod itweyo go kola mag rabolo. Mine ma somo no to kia, in ing'eyo to en ok timore nade? Oonge go. Ka gik mabeyo kwatimo mabiro Luo Nyanza e yore mag policies ma jowa ma ong'eyo gik manyalo konyo wa bedo kuonde ma decisions bedo made, pod wabiro bedo mana joywak pile kata ka pile. Kik wabed jok mamor ahinya ni samoro president obiro omiyowa gimoro. I tend to think ni mabiro korwa dwa bedo matin ahinya. Anagombo ni mondo bed maduong' ajawuoro. Right? Wabed jowuoro nikech gigi gin magwa. Look at for instance area wa machalo kaka Magna Maya Sindo, Maya Nyandiwa, in Gwasi, Maya Usenge. Rech manitiere mawuok kanyo. Wachulo taxes mang'eny in this country to wanemo wayudo a drip of what we give to the national government. I think ni jogewa majotelo onego bed jok mabedo gi teko mar kwecho aito gi demand mondo mi gigewa obi maber. Agombo bende wacho ni wabed jok mar aggressive in marketing. I think ni aparo ni podo kwa beda ahinya gi thuolo mondo mi wa market gigewa. At Kojet Safaris for instance limited, wawuoyo gi ji
mondo mi gine ber mag kar dhi Mombasa to dhi Takawiri beach hotel kuonde machalo kamago, odhi Victoria Sands hotel, odhi Rusinga Lodge, one gik matimore kanyo, right? King'iyo nam mamwalo to gi nam ma ji dhiye Mombasa, it is my considered opinion ni wan gi pige maler molo kata ma Mombasa go, to watigoga kodgi. Koro ana neno ni mondo wabed jok ma aggressively marketing our spaces. Yes. Kawasebedo gi infrastructural improvements on our areas. And akwayo jok manie county governments ni kik wabed gi, akiani mano danga wach maber, kik wabed gi fuo ma the national government osebedo mok tim gik mabeyo ne jopiny. Wan machiegni gi jopiny ma wane monego wane ber mar japiny. Tiyudo ni our county governments samoro fuo donje molo the national government. We need to change mondo mi wayud gigo manyalo konyowa, mondo mi jowa seche ma tourism is thriving in our areas, kawa bedo gutende mabeyo ma ji nyalo neno, kawa bedo gi kuonde ma yore mabeyo ma ji nyalo chopogo, areas maruma nyalo chopogo, kata Nyamgondo, Wudo Mbare nyalo dhigo, kata Osenge mondo ne joge wa nyalo dhigo Dino Falls kata Nyabondo Plateau. Yes. To pesa magi kelo nwago o trickle down to the least in the society mondo improve us. Okay. And mano bro miyo kata wan be wabedo gi somo maduong'. Erokamano nyaken. Aparo ni wakili Ken Oloso owacho ni